angwa gik matimore. Rameny piny Ramogi TV en chenro mabiro ni wuok tich ka wuok tich bang' weche manyien ma saa achiel. Ruoth ogwedhowa mondo wachak wabed gi rameny piny machielo odiochieng' mokwongo mar dwe mar 8, 2022. Oganda jo Kenya ikore ne donjo e debe. Kata kamano chenro mopogore opogore ma piny owacho nosingo bende imedo yaw e gwenge mopogore opogore. Jatend piny Uhuru Kenyatta osebedo oluorore mar yaw mago mowacho ni chenro mag dongruok manochako kendo nosingo ni biro loko ngima oganda jo Kenya. Osebedo e counties mamoko. Midhiambo ma kawuono odonjo e county ma Kisumo, ma county ma bende oganda osebedo kanie gi geno mathoth ahinya kaluwore kod chenro mag dongruok manochak kod piny owacho mar jatend piny Uhuru Kenyatta ahinya e tielo mar 2 mar telo mare manochakore bang' yiero ma 2017. Wan kod thuolo mar bedo kod wendowa Sylvester Kasuku en ka ofuonwa weche motenore gi limbe mar jatend piny Uhuru Kenyatta e boma ma Kisumo. To ang'o ma nyiso ne oganda mag nyikwara Ramogi kata joka Nyanam mawuok e alwora mar Nyanza gi gwenge mokiyo kodgi. Amosi ni oyimore Sylvester kendo machiegni wuotso. Oyimore ahinya wadwa. Machiegni ahinya. Kaw thuolo mar moso nyikwara Ramogi ka wachako twak marwa mondo ging'e ni in ka kendo ngirori mar miyo gi twak wafuono ni gi weche mag rameny piny. Kamano mokwongo kabisa dang' aher mar moso nyikwara Ramogi mi twak ma kawuono obagi kae en twak mar enyo ni to tong' kineno kong'inore ang'o manie iye. Ji sembe kowacho ni tong' naparo ratong' gi iye ka taparo kamara charne cha duong' malo kamara tong'. To koro kwadwa ng'iengo wach wabro ng'eyo kar rombe. To bende nikech koro wan e siasa ma koro wachimo debe kuom ndalo manok kabisa ma do bedo yo makende kendo do bedo twak makende ma waluongo go jothurwa mondo ochod kamorni giwuok kamorni mondo gigo kura kar rombgi ma wang' ni kura iluongo ni min kuche duto te, the mother of all voting elections. Maka nyikwara Ramogi ok owuok sani onge kama gibiro wuoke kendo. Mae ma jo Kenya duto te rito gi ni mondo gine ka nyikwara Ramogi chot kamorni giwuok kalang'o giwuok ka joma dhi ni nyaka koro gidhi gi game gima gisebedo ka girito. To jo Kenya duto ni kodwa ka konyowa ni gitero wa wuodhni. Jatend piny ochopo Kisumo kendo achiel kuom weche mowacho penjo jo Kenya nam ka bende biro wuok adieri mar goyo ombulu. Wacho ni koponi ok one ka in gi wino momien e lith lweti manyiso ni sego ombulu to in ng'at moko winjo bed ni ng'ata wuoyo godo machiegni. Maendi nyiso nang'o? Oganda wa pok oyango ni winjo bed ni giwuok oko mar chopo ratiro margi mar demokrasia. Jothurwa osebedo e mbele ndalo mimanyo demokrasia. To manyo demokrasia ni wachalo kaka jolweny kata jodwar madhi dwar lemo makini ok ochune wane mochame obedo lemo jomoko ema chamo. To wambe wantiere ka waneno. Wang' ni koro chopo ma koro jalweny kata jadwar koro wach ni wang' ni dwar mamari. Ma dwar ni wateri dwar kata wamako mana jowi ni wamiyi in ma wang' ni wadhi ni dwar. Korke dier joma moko gima gidwaro. To ka chieng' midhi ni dwar ok di ichri ni chieng' no kokiting'o pala ming'olo go sukuma wiki. Pandalot ni emidhi go dwar. To joma teri dwar to ting'o tonge giting'o tonge to giting'o asere. To moko bendo ting'o joche madongo gi gik madongo minyalo ket go le maduong' piny. To ni indo ni chieng' no koke atuta omaki. Kar mondo irwako patkira motegno makati nyono kudho to kudhe matur in kokidwa biro kanyo kirwako kibotiendi gi nylon. Ma dwar mapuonjowa en omiyo ker mar piny gima nowacho kawuono. Nowacho ni anyisou kana kako ondiki e muma ni choduru kamorni wuoguru ka rombu te kik ng'ato dong' oko ng'amo dong' mane adui mane ng'ama biro kelonwa chandruok nikech sama nyikwa Jwang' ok wuok oko mogo kura gi chunygi te ma gineno ni gigoye ka rombgi obed ng'ama kata ni tuo ni otanda titing'i tero go kura
Obed ng'ama ni osiptal nyaka yud kako go kura. Obed ng'ama muofu nyaka yud kako go kura. Obed ng'ama puth nyaka yud kako go kura. Obed ng'ama oti, obed mama moti, obed jaduong' moti nyaka yud kako go kura. Kendo jende nyaka bed motegno kendo nyaka wuog oko. To gima berie moloyo wang' ni maloyo ndalo kura mamoko en ni apikni ng'eny. Apiko wang' ni obiro ni jini go mathoth kendo e gwenge duto te makata kuonde mayore malong'o onge apiko nitie. Wating'uru ji gapiko, jok mok nyal wuotho, joma iparo ni wuok mabor, ji osombre. Jotendwa ma josiasa me kor gwenge owuog oko ka thuondi mwang'eyo ni gin e thuondi mar koro tero walweny. To thuondi ok nya tero walweny ka gin giwegi gingoro gipondo e bwo tanda. Ji nyaka wuog oko. Kendo wang' ni ok en ni mar ng'ato binafsi ni ng'ane wacho ni an adwaro mana mara kenda ni modong' akia. Mano e ng'at ma ywayo tol ka dok chien. Okay. Sylvester, jatend piny obiro limbe. Sama wendo ma chia mare chal kaka mar jatend piny odonjo e dala to nitiere gik mathoth maluwe. Onyalo biro gi singo. Singo gi poro nyalo biro go ni koponi kata ka wuok e telo. To koponi awuok to ng'at manyalo donjo ni nikech onge kama dara dhiye. Pod anyalo kuodho ne wach ni kaber to timie kama odole kama mondo wayud gima kama. Jatend piny Uhuru Kenyatta geno ni dhi yawo kata yawo dho wath ma Kisumo. Ma bende geno ni biro yawo malach weche mag tudruok e yore mag ohala e pinje Afrika ma ugwe kod madiere. Kopogore gi mano, jatend piny bende wach mar bero apaya kata reru ma bende nol kongi mondo miyo chak kelo wuoth mar reru kendo kuwuok Nairobi nyaka Kisumo. Gin moko kuom weche madito ma jatend piny Uhuru Kenyatta idime mare ma Kisumo ofwenyo kata yango ni gik moko nyalo dok kende wang'e. Oganda joka nyanam ni kanye chenro gi duto te. Koso wana jok ma jopamo. Wabiro pama okele wanene. Chia marwa mor marwa en wanene ene lopwa. Ta ang'o modwa konyowago. Wan kanye e kwano ni wan wayudore kanye to sama wayudore e kwano ni bende wan gi answer koso answer wabiro miyo jomoko. Da hero wacho. Adwa ome gi chien matin. Kane Kenya oyudo uhuru, ndalo ne nitiere masinde mang'eny, gik miluongo ni idendo gi dho ngere ni factories, mane tiyo tije mopogore opogore. Nitiere masinde mane rego nguru, ne nitiere masinde mane rego pamba, ne nitiere masinde mane loso mo, kendo ne nitiere gik mang'eny mane loso, mago mane puro, mane sombo, to magi duto te iyudo ne gidhi e chirni ma ing'iewo gi titero gi kuonde mopogore opogore. Ka nitie jok manyalo paro, nikech asewinjo sigana mar kaka ohala chon ne chalo. Ne nitiere kata wainde mane nigi masinde e kor gwenge. Wainde ne nigi masinde Nyanza wa kocha. To nikech ndalo cha reru ne tiyo, kane gin gik mapek tisombo, ka gin gik madhi Uganda, kada nitiere jok mabro koni ni nitie joma ne go ohala Uganda, ne nitie joma ne go ohala Tanzania, ne nitie joma ne go ohala kuno, nitie joma ne tiyo kuno. Mane jok anyuolawa ma joka nyana. Maka ne East African Community okethore. Ne ji oduogo to kata bang'e mano kane pod gigi ne tiyo ne pod ji dhi ohala gi tich. Koro kwa biro sani, wang'e ni reru no chung'. Nokethonwa gik mang'eny. Mokwongo king'iyo Nyanza wa kacha, kimedo gi piny Baluya momakore gi nam. Wan kende i Kenya ka, wan ema watudore gi pinje mamoko mabathwa gi. Watudore gi Uganda direct e yor nam. Watudore gi Tanzania direct e yor nam. Watudore gi South Sudan kikalo through Uganda. Watudore gi Rwanda gi Burundi kikalo through Uganda gi Tanzania. Kendo wachako watudore gi DRC kikale pinjego. Ito pinjegi duto te ka wan wajoka na nyanam gi wedewa gi jirendewa emotudore gi kuonde mohala mang'eny dhiye ni. To wan pok wadonje mondo wago ohala no maber. To koro gik masani Uhuru nokelo gi. Kero Uhuru nokelo. Reru ni miyo wa thuolo mar tudore gi pinjegi kakale nam. Omiyo wan bende nyaka koro wang'e ni wabedo gi yiedhi manyalo ting'onwa gik moko. Katero kendo kakelo. Ohala ma
ma joka nyanam goyo sani koro nyagi go ohala nyaka Uganda, nyaka Tanzania, nyaka Rwanda, Burundi, DRC, South Sudan. Nikech kikalo nam cha ting'ado distances obedo machuok. King'iyo wach mar port migero no kotudore gi reru, gik mikelo madhi kale nam kale port, gik mobiro gi nam kale port, mago duto te dhi krie tije. King'iyo Mamboleo, Miwani, Chemelil, Muhoroni, barabara ma bende idhi yaw cha, barabara cha osebedo marach kuom higni madhi kata 20 beno kethre chon. To barabara no nigi tije, okonyo dongo mar Kisumu, okonyo keto wuoth bedo mayot kisombo gik moko mopur, nikech macha kuonde momiyo mitime pur. Seche ma barabara onge, pur no ok dhi maber. Omiyo mago koro dhi konyo mondo maendeleo dhi mbele. To ma bende nyiso wania kane President Uhuru biro Nyanza, mobiro wuoth mabende ji orwake gi sironyo, ma kane en pamo to ji nopamo sidang', kane en miel ne wamiel, kane en wer ne wero werore. Nitiere gik manosingi kane wabede bura mar leaders, ma nitiere yor maendeleo mane okete mbele ne. Wadwaro ndara ni gini mondo losi, magi olosi, otimo maber ni kapok owuok e telo, kapok ohandova. Ne agwambo wuo Nyalego mondo koro okaw bandera mar piny. Owacho ni kapok otieko okel mondo gigo bed reality, mondo koro gergi ma osetiek gero dhi mbele, kaka chirni ma koro ger Kisumu madongo ka, maka koro miyo jowa bedo gi kama ginyalo time ohala kendo ginyalo kete bidhaa magi ma gik moko kolal. To kaporo koro wadwa poro matut, difwenye ni sugar factories ni mana bathe korwa kocha. Kikwano Soni, kikwano Ndhiwa, ikwano Muhoroni, ikwano Chemelil, ikwano Miwani, iduogi kwano West Kenya, iduogi kwanegi mamoko bende, nyaka moko nitie ni Butali. Kata Masai mara chabe, bok bor kata kodwa bende. Ichaki iduogi kwan pan paper, ma bende rego karatas. Ichaki iduogi kwan kakoro wakelo weche mag pur mang'eny, makoro wadwa mondo pur mondo dhi mbele, wabiro dwaro mondo watingi gi reru. Seche mwating'o gik mapek, mako tingi ndara to miyo tich ng'adre, bro miyo wabedo gi bei mang'eny ka wating'o gik moko, lakini kwatiyo gi reru bei bro dok piny. To seche makoro wadwa chako omo kata raw materials, mwadwa tiyo godo e masinde marego gik matekre ng'eny, kata gibed gik mwaomo Uganda, mwaomo DRC Congo, mwaomo Tanzania, mwaomo South Sudan, magi duto bro dwaro mondo wabed gi ng'wech mar kalo pigi cha. To ka gik moko donjo kone, viwanda mwakete kone, e masinde gi industries mwakete kone, to wayudo kaka waloso gi piyo piyo. To nikech gin gik mang'eny ma bende dokiting gi ndara sate, wabro dwaro mondo wati gi reru ni mondo bende mwatero Mombasa water Mombasa, ka gin madhi oko kata mabiro ne ji mondo tigo Kenya ka, gibed Central Kenya, gibed kure, magi duto te bro konyowa. Omiyo maendeleo ma osechako chopo en maendeleo machalo sandan mar vaccine makoro thiedho piny. Okay. Makoro chuoyo del, koro del te yuda ngowa, yudo liet maka ne en gimoro ma nyalo chuoyi mamiyo dendi bedo mang'ich, mani tieko. Koro kwarito telo. Yes. Makoro ikone wani mondo wino bede lwet ng'ato ka ng'ato. Osesiemonwa ni ne uru kaka tend piny ber. Ne uru wang' ni obira bira makata chenro mang'eny onge. Jatelo bira adharani ayanga. Kendo biro to timo gik moko mana ma meaningful piyo. To weni ukoro modong' maru. Mane Osebo onwa firimbi, osemiyo wa fununu, oseba yawo wang'wa, omiyo wa rieko. Jothurwa mondo wuog oko mondo go kura. Okelonwa ranyisi maber. Wach moro oganda joka Nyanam wacho kiwinjo kidhi kuonde ma ji goe mbaka ni yauru kembe kata yauru dhodero mondo ka sama igolo cham oko to cham odonji e dero. Atiyo gi wach mar dero no mondo nikech en achiel kuom gik ma jowa machon ne tiyo godo e keno margi. Nyiso ni ka mwandu moro wuok oko to nitiere kama inyalo kane, kama ok oikne. Wanyalo wacho sani ni keturu sito kuonde minyalo kenie. Gimomiyo awacho ma
en ni king'iyo dongruok ma jatend piny oyawo apaya mowuok Kisumo ka wadhi tudowa gi Tanzania. Ano kuok Ahero Junction kacha. Apeyni mamoko ma bende wacho nam kod chenro mamoko kuonde mag chirni manyasani ma ji nyalo wuok kata mana Uganda to biro bende ka wabedo gi chenro maber mar timo ohala mabi manye mwandu. Penjo en ni magi gin gik motim Kisumo. Josiaya nyalo wacho ni mago mwandu motim Kisumo. Joma bei samoro nyalo ni gionge gitudo kachiel gi gik moger Kisumo kata reru madhi Kisumo. Jamigori biro wacho ni to reru ma ochimo mana Kisumo seche adeka Kisumo nyaka Migori ando dhi konya nade. Andika magu ma utemo tudo godo piny. Ere kaka utudo wechegi ma Jamigori nyalo yudo ber chenro mar dongruok moket Kisumo, kendo ja Kisumo bende nyalo yudo gimoro mawuok Migori mondo mi otud counties ariyogi, ja Homa Bay kamano, ja Siaya kamano, ja Busia kamano, kata mana gwenge machalo kaka Kericho gi Nandi gini. Wan maber kachako. Wan maber ni wan gi reru mobiro no nyaka Kisumu, wan gi yore motudorwa e yore mopogore opogore. King'iyo Nyanza kacha ema nitiere yore matero wa nyaka borders. Ineno yo mowuok kaka Mega ma bende odhi ochako kalo modhi nyaka Malaba, machielo bende Abusia. Magi duto te kala Nyanza. Gikale iwa ka kendo gimiyo wa tich mayot. Kendo gichagi kalo magidhi mana nyaka Hispania kendo ka gidonjo Tanzania. Magidhi kendo mana nyaka kada kuonde machalo Tarime gini. Omiyo wan gi advantage maduong'. Mar adek, wan gi nambwa ni nam ni en borders mang'eny. Ng'ene nam en yo, en airport, en reru, en gimoro amora. Nikech nam inyalo kalo kamoro amora midwaro. Tek ni en kama safety standards oyieni ni nyalo kale. Omiyo nitiere advantage ma wan godo maduong' ma pok joka nyanam ong'eyo. Wan gi opportunities ni lo mantiere korwa kocha ni gimiyo mang'eny monyalo chiego gik mang'eny. Kata mana ndalo ma yande ne reru ne tiyo kata nyaka merenge nam. Ing'eni reru cha kochopo gi Kisumu kacha. Kopo ni dwa choko gik moko mondo iter kata gi reru Mombasa. Chon ne nitiere meli mane biro nyaka Homa Bay, mane dhi Kindu, mane dhi nyaka Mbita. Kamano madhi nyaka Rungu, makal madhi nyaka Bukoba gini, mane dhi nyaka Mwanza gini, madhi nyaka Jinja gini. Meli go kaka ne giringo cha, ne gichoko gik moko to mosechoko ni titero kamidwaro gie, manitimo gimilo ni aggregating. Omiyo kamwachimo sani, wadoke wang' sa kaka ne wan chon ndalo mag uchumi ma koro nego wati gi technology mondo koro wamed dongo pinywa maloyo kaka ndalo machon. Mar ang'wen, nitiere yore mamoko ma yande ne onge mane miyo nambwa no bende ok tinwa maber ahinya. Miluongo ni the Lake Ring Road, nitie missing links. Magi sani no osebedo designed te under World Bank support program. Sani gin ready mondo koro gergi. Gin ready. Odong' mana kete pesa. Mana kaka switching on. Ikete pesa tige erogi. Koro ibro yudo ka ringe dho namno gitiyo gi namno bedo mayot. Koro namni kata reru bed manene kocha to wan gi nafas mar tiyo gi namni nikech budgets mine niting'o gi moko kata kitero Uganda ka. Kaka kata moro mating'o mafuta cha. Ing'eni en ben mana reru. En mane koro kochopo gi kacha. Koro chot koro dhi ang'owa gi gik moting'o go. To kale wipi. To ka ang'o duogo gi gik moko, ochako rwake reru makani. Kadhi inwa pinje mamoko. Mwachoko korwa koni bende. Nitie kaka watimo ng'owa, wachako warwake yoregi, kendo warwake reru. Nitiere kaka wanyalo telo materials wa e factories kuonde mopogore opogore. Mabedo reru kata nochopo Kisumu no ok onyiso ni jo Migori koro ok yud tij reru. Jo Homa Bay County ok yud tij reru. Ni jo Siaya ok yude. Wan gi seamless system mar infrastructure ma timo motudore. Iti ka gigo tudore e yor rieko gi yor mupango. Omiyo nyaka koro waket gi gitinwa. To jothurwa bende wadwa nyiso giwe loko ng'egi ne nam. Nam no en ndara, nam no en reru, nam no en airport, nam no en gimoro amora. Ang'o miwacho ni jothurwa loko ng'egi ne nam? Ma itemo nyiso nang'o? Nam ni jothurwa ong'eye ng'eny ne yor lupo. Yes. To ka koro wadwa ng'iyo ni to regional trade chalo nade.
iyudo ka jok man Malaba gi Busia gi Isebania ni ema wacho ni nie boda. To wande namni tete omiyo wa thuolo mar boda. Kati dhi Mambita ibiro yudo immigration kanyo nang'o nikech mano boda mar nam mikalo go kidhi kocha kendo giduogo. Sani koro nyaka wager infrastructure matudore ang'owa gi infrastructure matoke kocha man Uganda, man Tanzania gi kuonde mamoko mabro support vessels kata yiedhi madongo manyalo ringo mondo kal mondo watero bidhaa kocha kendo waomo bidhaa koni. Watero gik moko kocha to waomo raw materials kocha. Ma okochune kata industries bedo ma Kisumu kende. Wabro bedo gi thuolo minyalo bedo gi industries Migori, ibedo kode Uhuru, inya bedo kod gi Mbita, inya bedo kod gi Sindo, inya bedo kod gi Nyandiwa, inya bedo kod gi Nyagwethe, inyalo bedo kod gi Kindu, kamora mora. Ma wane gi wath. Ma wanyalo choko raw materials to waloso gi ukanyo to watiyo gi namcha kwatero go e chiri mopogoro opogore kata mana oko kata mana e Kenya ka. To yore bende wan go motudowa ma bende pod idhi mer ger moko ma mipango nie wang'. Kaka jogo manondiko manifesto mar Azimio la Umoja Wan Kenya ka ugo paro piny kendo pudo wach mo ing'eyo ni ka erot mowinjo bed ni wathurore godo e gwenge ma Kaluo bende nitiere andika moro machiel kachiel kata gimoro moselosi ni wacho ni ma koro biro konyo piny owacho mag counties magwa ahinya ma Kaluo ma koro gite ang'wen gintiere kendo gigo tong' gi namni en bathgi mar neno ni tudruok makare obedo kata ojiwo dongruok mag oganda kokalo yore mag nam ma bende koro ger port kata dho wath ma meli goe Kisumu. Bende nitiere andika moro ma biro kelo yot e timo weche mowacho mag ohala gi koso jopiny wewe ni wabiro kwangi yie wabiro chwo ngai kuwuok Kiwa kata Remba nyaka Kisumu aka wating'o kata mana bel mawuok Suba ka watero Kisumu ne ka waketi yie. Bentie andika moro mabiro konyo yote kelo yote tayo chenro gi kod piny owacho mag counties. Owadwa dang' anyisi ni nitiere chenro mathoth makata ka dang' wachak kwano gi dang' ok watieki. To nikech mokwongo nasewacho ga ndalo mokalo ni gweng'wa kocha piny onagi gi kuonde moluoro piny onagi nitiere raw materials mang'eny. Nitiere kata kidhi ma Oricho kacha gweng' Oricho midhi nyaka Nandi malo nyaka kuonde ka duto kacha dong' nitie chai. Piny Kisii ka dong' nitie chai nyaka Kofi gini. Ng'amo koni ni ok wanyal bedo kata mana gi processing factories kata ma kuonde moko machiegni kodwa go. Mano ka kwano ni kata mana gik ma oko kende. To king'iyo kuma adieri kata sani nitie jok ma omo raw materials e pinje moko ma oko machalo kata Tanzania, moko ome kata Zambia, moko ome nyaka Malawi, nitie jok ma omo Rwanda, Burundi, DRC, kuonde go duto Uganda. Wanyalo omo gigo watiyo gi mipango moseketi manyien gi mondo wabed kata gi industries kuonde mopogore opogore makoro kelo tije bedo mang'eny. King'iyo kata rech mwaluwo cha omena makoluto ineno joma kawe ringo kode speed. Ibano omena no gikowe nikech omena no osiepgi gihero sana koso omena no nitie jok madwaro omena no kama chielo. Omena no itiyo godo e loso chicken feeds, itiyo kode loso dairy feeds, itiyo kode e yore mang'eny. To wane ma wan go omena, wane ma wan gi kuonde mirege bando kata kocha bende wan gi kuonde wapidhe ang'owa sunflower. Ma sunflower seed cake seche mosegol mocha seed cake modong' cha macha ing'eni en raw material mar loso chiemb rech gi chiemb chicken feed gi chiemb animal feed. Cotton okwa duogo cotton bende cha kodong' cake ne cha kosegol mo gimodong' cha en bende en ingredient miloso go gik mang'eny go. Kichaki duoge bando mineno mwapuro mang'eny bing'eni puro bando mang'eny gweng' kocha kabisa kata kapok abire ni ang'e ang'o miyo kech ka pod onge mogo sani nikech seche mosepure mpango malong'o midwa tigo gini onge. Iseneno masin marego mogo mal nyalo loso kaka mar jogo e gweng' kocha iseneno aneno mana mipamo kore donge to kwa kelo mag teknolojia mabeyo gi makoro nyalo miyo bedo koro warego mogo kocha koro kata mogo ni idwa luonge manene Suba flowers kata idwa luonge ni Migori flowers idwa luonge ni Homa Bay flower mill kata idwa luonge ni Siaya flower mill kata mana ang'owa Bondo flower mill kata mana Ahero flower mill.
rice bende wan go, rice bran itiyo godo bende e loso gik mang'eny, factories agro processing. Seche ma wapuro maber to chwakwa gi inputs mane osewach ni ei manifesto ni inputs nitiere, obed gik machalo fertilizer, agrochemicals, obed gik machalo ng'owa, farm machinery, mago ibro dwar mondo bede mathoth mondo kony ji tich. To seche ma magi odhi mbele ma ji ogolo cham maber, gik mopur mang'eny, to nyaka koro watim agro processing ok dir adire chiro. Nikech kidire adira, jomoko be kawe chako tere masin moro machielo kumoro nono. Ato koro wan wawuoro ni gigi dhi adhiya to kwangi kata kama gidhiye. Koro nyaka wachak ng'ire, wawegi e iye ka. Ni to kare gigi dongo wanyalo timo. To nikech gitimore elsewhere. To nitiere raw materials ma bende wuok oko kuonde mamoko bende wanyalo duogo medo ka. Kaka nasekwano gicha. Opportunities mag bedo gi factories ng'eny sipwap. Sylvester, achiel kuom gik mamiyo piny Kenya yuto mamalo kopogore gi weche mag pur gin weche mag jolimbe, kendo ibro neno ka sekta mar jolimbe ni en sekta ma sirikal mamalo kata piny owacho mamalo okete koke, nikech en achiel kuom gima kelo gimiluongo ni foreign exchange kata foreign exchange earning ne piny Kenya. Nam mar Victoria ni en nam miwacho ni pige ler, kendo en achiel kuom nembe madongo e piny mangima miluongo ni fresh water lakes. King'iyo jolimbe mabiro e piny Kenya, gibiro dhi Mombasa, ibiro nyo ni gidhi neno nam ma Turkana, ibiro neno ni gidhi Naivasha, gidhi Nakuru. Pok aromo gi jomo wuok jolimbe ma wang'e ni ndalogi gin jolimbe mabiro Kisumu, jomo wuok e pinje maoko mabiro limo Kisumu. Pok wabedo gi ndalo mawacho ni gibiro neno nam mar Victoria ni Nyanza, gilimo dho wath ma Homa Bay, gidhi Mbita, gidhi Chula Rosinga, gidhi kuonde machalo kamano, gidhi Migori. Ang'o motimore? To ere kaka wach mar chenro mag dongruok ma jatend piny koro kelogi? Reru ni ma koro golo ji Nairobi nyaka Kisumu. Jok ma samoro koro dwa tiyo gi dho wath ma Kisumu ka koro dhi e yore mopogore opogore. Biro konyowa mondo ywa jolimbe. Ang'o mosebedo ni orem mwinjo bed ni watimo ka jatend piny osechako yawo chenro machalo kod magi? Bas, kwa ng'iyo kata chien kuma ne weche noae. Adwa mondo igo wang'i Mombasa kata piny namba chumbicha. Ing'iya ne to ibro yudo ka infrastructure nolos chon. Nderni, sitima, gi gimoro amora ne nitie, noselosi. And then ji ochako gero tende donge. Ato nyaka ogandawa ni mondo ng'ato winj ni odhi kamoro maber ne, ni nyaka odhi mana Mombasa, ni nadhi holiday Mombasa. Nadhi nam chumbi. Nadhi nam chumbi, kendo ni aluokora gi nam chumbi koro denda yo. To luokora gi pi mamako kata mebio chwero chilo manitie. Gima notimore gi korwa kocha, koro adwa draw parallel mondo jothurwa owinj wachni. Yes. Korwa kocha ne waonge infrastructure mane nyalo ringe dho nam ni mondo nichope dho nam cha ne lweny. Kani chopo Kisumu kende ndara kodhi Kisumu mondo chaki duogi chop kuonde mamoko gi ne dwara. Ndara ma wuok Kisumu kane biro katito mondo chop kata mana Kindu Bay. Magi gik mogerore machiegni. Iwuok Kindu Bay dhi Homa Bay ma oger ka ne wane gi Kibaki sirikand barwa bar. Ndara ma wuok Homa Bay ka dhi Mbita ne ogere mana sirikand barwa bar. Mondo nderni mamoko kabene ne chak ger maluor nyaka Uhuru gi Lake Ring Road ni mondo okete obed mayom mondo waniti gi namni. Ne onge. Kendo teknolojia makoro wanyatiyo gi pigni maber e yor tourism. Kata beda gi yiedhi moko machalo kata kaka feri. To en mating'o watali. Inyalo wuok Kisumo, iwacho ni watali man Kisumo. Koro watero udhi kata mana yo Suba kucho. To uwuok ko gwen gokinyi mang'ich, ubro chamo breakfast ang'owa yieni. Wabro gonu nyaka thumbe mayom. To seche mang'wa chopo kocha, wabro dhi neno kata Leruma National Park, to kwa wuok wachak waduoge yie. To wachamo ang'o? Wachamo lunch. E iye ka. To ji neno rao. We kata rao. Rao to koro nitie chuodho kujo. Giwinjo cool breeze maringe e namni. Koro kata gichiemo kendo Rusinga, kata koro gichiemo kata mana Uhuru Bay. To ka giduogo, ikono ubro chako chamo dina. Koro wabro tero Uhuru, to kwachopo Uhuru, uchamo dina. To kuchope dho wath Uhuru, to koro uwuok udhi hotel. Magi gik ma pinje moko timo kamano. Kidhi kuonde machalo Spain, idhi France,
kama chalo France kata mana River Sea en TSI I mean TSE koro gi pronounce ni River Sea River Sea kanyo yudo ka gin gi yiedhi madongo miluongo ni Vikings every evening aora ena aora to odundore mana e Paris ka to kanyo yudo ka yiedhi go gin kata mana yiedhi madhi mana 50 ma groups obuk dina gidhi chamo dina e aora e aora ena yie moro ne kacha gigwenyre agwenya to nikech mane gima gin go to kanyo yudo kata yie achiel ni kata mana gi ji 50 mosebuk dina so jowa pok wa invest gik manyalo ywayo jogi mondo otudre gik makoro nyaka wa invest manitiere ei policy kanyo kendo ma bro ywayo utali bedo mabor ka ng'ato ng'e ni kobiro Lake Victoria ok ni obro neno gi e dho nam kanyo kochung' kanyo denge ka nyathi molal onge kata kaka dodonjo e namno nitiere water sports moko mineno ka ringo gi masinde maringo mateka ma ng'ato nyalo ringe i pi ocherore i pi moko idhi gi yamo ma iliero gi mago koro kwa kelo kocha to kendo bro miyo ang'owa bro miyo utali dhi mbele to dene her mondo wang'e quality ma jowa ne godo maloyo ma kuonde mamoko yo nam chumbi kocha kidhi yudo ka joka lorore nikech din margi dwaro ni ang'owa gilorore donge gilorore udi ka gise alemo to gilorore onagi ng'eno klorore ot o gweng'wa ma joma loya ka klorore ot owetewa ma jokisise ng'eno klorore ot magi joma chamo raha yanga gin giwegi gibiro bedo watali e gweng'no make gi kanyo Sylvester thuolo mar orumo pare ni orumo koro mi an gima temo wacho anyiso jowa ni nitiere domestic tourism potential ma domestic tourism nitiere kocha nikech magi jok miyudo ka ringo ka dhigo Mombasa jolang'o bende machiegni kodwa gi ma chakre Eldoret michaki duog nyaka Kericho midhi nyaka Bomet mago bende dhi Mombasa to seche bang'e yaw tourism Mombasa yaw Lake Victoria bo yaw iyudo koro kara joma Mombasa bende biro owacho ni wang' ni I'm going to Lake Victoria iwinja joma Northern Kenya be wacho ni I'm going to Lake Victoria for the holiday nikech otende nitiere gik ma bro miyo ji bedo mamor ka gi enjoy their life to mogik giyudo ka nitiere ji bende ma enjoy raha kanyo ma gijumoika go alright koro ji oket raha ma nyalo ywayo joma moko bende nyakwara mogi thuolo marwa gi Sylvester Kasuku paro ni chopo kamano wach mari mogik ne oganda joka nyanamo dongi na labiro kende to ji dhi e yiero Sylvester makro wach mari mowuok chunyi ne oganda wa mondo mi gik mowacho gi obed lek mwanyalo chopo kare ang'o minyalo nyiso nyikwara moge jwang' aparo ni wan gi dakika maka ng'eny to achiel koro tiye gi seconds moko 20 dahero wacho niya wachope dhogol kik koro wachak ng'iyo bathwa kon gi kon onyiswa ni gol ero pira ero kendo ji rito pamonwa wagwe opira e gol to gwe opira e gol en mana wuok oko mar dhi go kura ma ng'ato ka ng'ato ma go kura odhi ogo kura kendo ji go kura chon maka chopo saa 5:00 to ng'eny ji osetieko kura kata ka chiegni to mana te to waseneno ranyisi kuom owetewa gi nyiminewa gi minewa gi kwerewa ma kata mana God Kenya kama koro ker wae gigoyo koga gi wer moro kata ni kumira kata manene ka giwacho ni mana duto te o kata ni moko ni ng'enywa duto te wuoguru choduru oko kamorni ugo kura wawe koro Kiswahili mang'eny dhok manyalo miyo wa yot mondo wago kura ma koro wawachi Sylvester Kasuku tiko gi kanyo nyakwara mogi rameny piny e odiechieng' mokwongo mar dwe mar 8 bende chopo e gikone mana gi kanyo erokamano kuom kete rameny piny midhiambo ma kawuono kendo mor ahinya ni yudo twak kaachiel kod puonjruok makare gi jip bende kotenore gi weche mag yiero mabiro timore tarik 9 dwe mar 8 man tich ariyo mar juma manyien miyo kaka owacheno ka in gi thuolo mar timo mano ka in gopande gi kura mari nyakwara mogi nindikori kaka jago ombulu ma e thuolo ma in bende inyalo chopo e demokrasia mari yiero kitelo mabiro konyi higni 5 mabiro kadhi mbele biro yawo wang' piny Kenya kata inyalo keto wang' piny Kenya bedo modinore moloyo kaka ne en nikech yiero telo marach erokamano kuom kete Ramogi TV e lo wendo marwa kaachiel kod yawa mosiro chenro ni duto te Nyasaye mondo mi obed kodi waro mokodi saa 3 mar otieno ka kamano riti masani nyinga en George Bati
Hey boss. Sinakwambia kura yangu ndo maisha yangu. Nasema kura ni muhimu. Nakwambia this time kwanza lazima niruke mapema na niende nipige kura. Tuwekali tupate recognition. Mimi nitamka mapema niende kupiga kura. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafaidi njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe?